Nyasakwa. Ya umejo. Umejo. Hey, wanyo de umejo. Umejo. Hey, wendo. Oyinade. An maber. Unika. Wanigika. Nyasakwa. Wacha ne yuora. Oriko Nyasaye ngondo nu oxygen pod uywe une kor gweng'ni. Aneno kaka in gi wendo. An gi wendo ka. To ma ng'oni. Manyie ka. Odhiambo chako timo tim cha. Odhiambo meto. Ka ane machalo kama makata yawa. Odhiambo chako timo tim cha. Ochako medo moro be nitie kumoro mabe opando. Opando moro ng'er kadem. Koka dwa wacho opando moro ng'er kadem to moro be nyo kelo ni dala ka. Pok ni chawiche mana. Omejo. Bire gi chunyi ni minyalo dago odhiambo. Osekel gi kadi to gidhi. Osekel gi kadi to gidhi wachane. Ya osekwano gi. Moro chano go garungu motur. Machielo chano keto mana ni oloko dhiang' koro puro go. Yawa. Otwajo dhako kacha ridi dala ka. Odhiambo se santo mon machalo nade. Ma ina we mako ni matek. Ito kadhi mako ni kopo ni onyuomi. Omeju kada we mako ni matek de kori chalo nade sani dala ka. Nyasa chiel ka sani mineno ka pogo kambele na giyo ka chien tek. Nyarwa. Kopo ni poko dhi alanda. Unigi ndala di. Unigi ndalo maromo nade. Muda maromo nade. Di uriso. Ndala dek. Ukela kan gi ndala dek. Kiki weni donje dala ni kia yudo gik moko ni kia ineno kaka kia dhok ni ka diek ni ka ni kori neno ni mago mwandu ni. Kaka mwandu go da mon mose wilore mwandu go ikia. Mak ni biro gi bako suri biro. Suitcase. Na biro gi suitcase. Nyathine irugo kosionge go. An na biro kaka ani. Madam okodwa ni mondo pandi Nyasakwa. Kone. Okodwa ni mondo wapandi. Dhi. Chak chon. Chaka chon. Adhi akaw suitcase. Chak chon. Kaw suitcase ni mondo dhiyo nikech okwadwa ni mondo wage. Ko biro kone ni ana sedhi aogi. Dhiyo madam. Ana we wadhi. Ruoth hotel ni. Umejo. Odwa kelo to wamwago okelo ok yot. Ibiro dhi. Nyon. Iwe ni nyalo donje kindwa gomejo madala kani kia kibiro ni mara nini tine kimako ni godhiambo. Kanyaga kubwa na ndogo pia kama mtu anahesabu penalty. Penda kwako.